Koro weri gi wechego. An gi penjo moro. Ok nyal tami ang'eyo. Nitiere nyathi moro kacha. Adwa kawe. Onego obed nyako machal nade? Nyako maber. Maber nade? Ok ikaw nyako maber maonge gi weche mang'eny. Ere kaka onego bed nane? En nyaka. En nyar kwanyi. Kwanyi nyuomo. Ok anyal weye. Kwanyi to wadagi. Kwanyi to onge. Onge nade? Kwanyi nyaka nyako kwanyi. Jiwa dwara tienda kawe. Ater dhok dalagi. Dong itero dhok? Dong adwa nater dhok. Onge. Adwa naus simu mondo ater dhok. Yaye. Kati uso simu. Nyako nyakware michelwa. Nyaka nyakware. Ma nyako kwanyo kare en mano kura dhi anyuome gi gwen. Nyako kwanyo nyuom gwen. Nyako kwanyo nyuom gwen. Mago miyo yodigo. Ing'eni kakawo nyakware. Pod akia ok anyal wene gi. Madam ing'eni an ok obi dongo morom kodi kama. Kata an ok anyal dongo marom kodi kama. Koro ni nyako no ok anyal kawo. Nyako no ok anyal kawo. Kako kwar cha? Kako kwar no nyako kwanyo gi kawo. Nang'o? Kawo nyaka nyakwar kata nyal kagar. Nyako cha nyako kwanyo ka, tadwa kawe. Nyako kwanyo gi kawo winjo wach. Ok anyal kawe. Nyako kwanyo mana bijaki nyumuri to nyako kwanyo. In ing'eni in jaber machon. Nyako no niti nyisa ni ka ok akawe to dere. Odere. Kech. To an be adhi dera. Mano wachu. Kuderu tang'o. Yadi mosetho. Kanyo nyako cha ma koro winjo. Gini ok adwa ni ng'ato ong'e. Ma gima budhoni. Kanyo nwakwade gimoro ma nakawo. Nakwalo simit. Adhi auso an ok awal. Kiseuso? Dong akawo madhi adhi auso. Kae to yudo pesa ma koro uchiemo. Ongedno namiyo ng'ato kanona. Nikech ongedno ne kwanya gi jokuoge. Kaching'e ni jokuoge biro to an kenda agogi ma koro ne giliwa. Niwach onged. Kae to koro ikane. Kane ne ng'ato. Koro amiyo ng'ano kanona nadhi kawo. Tambe kaka nawuok jokuoge go ne liwa ne gidwa nega. Emomiyo nawuok abiro. Ongeto do. Koro gini nikech nagogi ba jakuo moro nagoyo. Ma kowinjo lit wiya. Nowingo. Koro ne giduogo ka ging'eny. To giyudo ka aseloro dhot. To gedwa be niloro. Koro ing'eni onge kaka gidonji. Ka ma koro ne giliwa gokinyi mang'ich. Kiyawo dhot. Koro awuok godhiambo kapok sano oromo. Ewano miwe onget. Awe nyaka books ga moko. Nodong. Kanyo nagoye chima. Jakuo ka jakuo. Ta. Dong kata simba cha. Dinde gikawo. Simba biro. Simba biro. Simba ni to. Mae. Ng'ato duogo liwa.